Machigni pautuke team mar Kenya Harambee Starlets biro rakore gi team mar Uganda sa achiel otieno e tuke mag Sekafa madhi nyime piny libamba ma Tanzania. Starlets mitayo gi kocha Beldino Demba noloyo team mar Burundi gonde 3-0 e tugi mokwongo chieng' Jumapil. Komachielo Uganda bende oseyudo loch achiel ka tugo ma kawuono biro bedo mapek e kind timbe ariyogo ma osebedo jowasigu e pap. Kane giwuoyo gi jofwambo, jotugo Soum Nanjala kaachiel gi Faith Mboya olero ni geno margi en kawo kombe mar Sekafa ka loch biro miyo gi mijing'o e kinde ma bende gibiro dhi nyime gi manyo tiko mag tuke pinje Afrika. Tulicheza poa, tukawin, though maybe tuseme kwangu ilikuwa na mara ya kwanza, maybe nilikuwa na uoga, but venye kocha ameniongelesha sana, nimepata hiyo courage, nikipewa time nitaprove na nitafunga mabao. Na lazima tucheze nchi yetu, nchi mbele. Lazima we play for our badge. Nashukuru Mungu yule niliingia grao, nilijipatia ile confidence ya kusema nitoke na bao hata kama ni moja ya for the national team. Nilifurahia sana, nilikuwa tu happy.